Oya orenya kwa Ramogi Tv kamora mora maintiere kawuono mainchienga tich ariyo tarik 15 dwe mar 11 higa mar 2022. Ageno ni chiwo mabera kamora mora maintiere okinyi makawuono kendo ka ichiewo ang'eyo ni seketo wang' jowi mar Ramogi TV kato bedo ni ikori yo makare mar dhie kari mar orake kari mar yuto mar mondo mi igera ngimani yo makare. Wan bende wantiere kae mar taie chenro marwa mar piny machakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango machiegni nyinga Joyce Oduor. Oya ore kamora mora mintiere okinyi majaber chien tarik 15 kamora mora mintiere en geno mara ni piny orunie yo makare mana kaka pile piny karu to rugi bage bure Nairobi ka koth pod medo chwe okinyi makawuono bende ochwe gweng' mintiere to chal nadi nyalo mana sumonwa paro kaka mano machiegni bed kodo nyaka giko mar chenro makama nyinga Sharon Ong'ao. Sharon ichiwo nado kinyi makawuono. Achiwo makari. Amba chiwo makare koth to chwe koth no chako mana midhiambo manyoro to kora kiano chiwe gotieno te nyaka gokinyi kata kamano wacho ni koth wuon chiemo. Koth wuon chiemo to bure Nairobi ka wacho ni en shamba la mawe to joma nigi puodho obro konya ngene Nairobi kan tie joma tin manigi puodho kata kamano ber ko chwe dala ngene ko chwe dala obedo maber zaidi nikech dala donino ka jin gi puothe bende nyalo konyo kata ne nyago chiemo ka bende no gwenge wa mag Kaluo bende iwinjo ka oro bende osedonje ko kamano inichio nade amba chiwo makare wagone ruoth Nyasaye ro kamano miyo wangi mama nono kata bedo ni koyo ng'ich kata bedo ni koth chwe kata chieng' rie tich nyaka tire kalure ni sani bende ngima oridore matin nengo mar mauta nyoro ne waneno kolwar gi $1 en $1 onyalo bedo no kelo fungruok matin lakini ji nyaka pod manyo makare kata kamano bende jonno magwa nyalo penjore ni Cleophas kawuono nitiere kanye ang'e gi penjo wodi Kisumo no dhi kanye kok manya ko Ramogi Tv kawuono Cleophas onge godo Cleophas biro rekodwa juma mabiro ka ber kiko yweyo donge wan wase ko yweyo Joyce be nosekawe koro sani koro Cleophas emokawe do gone dende mos matin kok kamano mana ka pile okinyi makawuono ken chien tarik 15 bende waiko ni chenro mar piny mabende bang' ma Joyce Oduor bedo ka keloni weche manyien bed gi ng'eyo ni nang matimore e kor weche manyien bang' mano adhi keloni nonro mar gazet okinyi makawuono Joyce nonro mar gazet aneno mana ken weche maluoro CBC ng'eni somblai mar CBC nitimo ne nonro chakre juma jumbe ariyo mosekadho koro nyaka sani jonyuol dwaro ni junior secondary obede skunde mag primary korka koni standard to gin weche gweko mag arita kwe wang'e jokwe mag jamni mago mong'ere kaka bandits gi mago mabende nitiere bure Nairobi bende koro ischakar na winjo kinde ka kinde ni arita kwe ok ni kare to bende odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend migawo mar arita kwe pacho kae mano kithure kindiki no singo makare ni obiro timo pedha inyanya ne jo maundu mabende siko katimo monje gwenge mopogore pacho kae hinya to nyandwat mar piny Kenya wacho ni gibiro tiyo kod yor chika eneno ni arita kwe obedo makare pacho kae tok mano nyaka Ramogi Tv kaka pile Sharon Ong'ao biro mana lidho ni weche manitiere gazet mar misiso mar mondo mi dhi nyio gazet momori okinyi makawuono kae to bang' mano obiro donjo e twak mokwongo e chenro mar piny rech to enam Sharon ang'o matimore rech to jo hala bende nigi lala hinya jogo kuma bende no pidho rech hinya nam lolwe en mana no okinyi makawuono dhi bedo gi jatim nonro mawuok e duol mar Kemfrey nagitimo nonro hinya nyaka luore kod tho mar rech e nam lolwe koro okinyi makawuono odhi bedo ka onyiso wa ginero mabende timore e nam lolwe bedo okinyi makawuono dhi bedo gi jo hala mabende no pidho rech e Kedis mano ma Homa Bay mabende neno ka rech makamago no tho kejachiel na ting'o rech moheo 5,000 to nagin kejes madirom 90 koro okinyi makawuono bedo konyiso midhiero mane okale bang' mano kauno kenchen tich ariyo wantiere gi orako bang' orako ang'enwa donjo e chenro mar mbaka oromo to odiochieng' makawuono mbaka oromo idhi bedo kitayo to kata kamano Sharon bigeni sani ka koyo ng'ich kitimo orako matin nyalo kelo ni liet matin e dendi to bende omiyo dendi fuonde mag dendi gonyore e yo makare tok orako nyaka Ramogi Tv wabro bedo kod mbaka oromo e chenro mar mbaka oromo kaka pile wabro chako kod chal mar fwambo tok mano wabro dolo twak e chenro mar mbaka oromo kaka wuono watwaka kotudore kod medruok mar tuo mar COVID-19 manyaka sani liekore ni wanyalo jonen wave mar 7 mar COVID-19 nyalo bedo no semolo e pacho kae ang'o makelo medruok makamago ponono kaka sirikal nombeko chike manoketi manegeyo gamo tuo mar COVID-19 emokelo medruok makama jopiny onego bedni timo ang'o mar mondo mi gi med ritre e yo makare kochakore sani nyakango mol kanye chenro mar mbaka oromo ichako tudri kodwa yoronwa ote mari e namba mar ote machuok ma en 3 3 6 0 0 0
Facebook kacha kaka pili biro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, YouTube bende wiki kwil godo biro yudo wa Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Nyakoro mgejwang sema bende tudri koda ka bende tudri gi Joyce Oduor, an bende tudri koda fan page mara mar Facebook yuda @SharonOngao, Twitter yuda bende @SharonOngao. Machiegni nikech ma en rupe. We wakungwa yuda thuond weche manyien. These marauding gangs of few citizens have dared the government of the Republic of Kenya. And the message they have been trying to send has reached us. We are coming for you. The issue of corruption, I think, is a separate matter, but of course it's a matter also that we have tried to work on in our own ministries to make sure that we pursue anti-corruption strategies. It is estimated that nearly 5% of Kenyans have elevated blood glucose and only 40% of them are currently on treatment and follow-up. Nyako Ramogi ajwang'ero kama na inya kuom kete e Ramogi TV okinyi makawuono kendo machiegni e weche manyien. Nyenga Joyce Oduor. Migao mar arita kwe koro wuok oko mar rakore gi njore kod rochruok mar arita kwe masani okwako piny Kenya. Jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki olando lokruoge e kaka idhi ta chenro mag chiwo chike ne obila ma Nairobi. Kaka Eriko Wenga lero, migao mar arita kwe bende wacho ni obila pok odhi e ng'anyo mamuol kaka ripode moko lieko. Ywak oseukum jopiny e counties mopogore opogore ma pacho ka e wi rochruok mar arita kwe ka ranyisi en county ma Nairobi. Mae koro omiyo jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki owuok oko mar keto kenge mag tieko njorego. Achiel kuom kengego en keto lokruok e kaka ibiro tayo obila ma Nairobi. We have started taking measures already which we cannot announce on the response to bandits and banditry. And we have taken measures to deal with the emerging crime trend in Nairobi. In this regard, the leadership and the command of the police has changed the command of the Nairobi City police deployment effective immediately. Kindiki wacho ni bad migao mar obila koro ochuga put moro mar obila mabiro konyo e manyo riekni mag rakruok kod rochruok mag arita kwe ka bende omedo golo siem ne jonjore. In the last few weeks, these marauding gangs of few citizens have dared the government of the Republic of Kenya. And the message they have been trying to send has reached us. We are coming for you, effective immediately. And the response will be sustained until we set free our country. Ewi kweth jonjore mag kwalo jamni kendo roch arita kwe e gwenge ma North Rift, Kindiki nowacho ni bad migao mar obila koro oseyier kendo biro wuoyo oko kwethgo. That we are coming to dismantle not only the criminals themselves, but also to bring down the entire chain that has been the cattle or livestock rustling industry. From the financiers, the spiritual supporters, the criminals, the benefactors, and those who purchase livestock stolen from fellow Kenyans. Kindiki nomako chung motegno ka okwedo ripode moko mawacho ni obila osebedo kod ng'anyo mamuol kalore kod ng'ur moko magingo e sekta mar arita kwe. There is no gosu, and police don't go on gosu. As I have said, our officers continue to work under difficult circumstances. We respect that role, we'll protect that role, we'll defend that role. Tok mar Kindiki no biro mana seche machuok bang' ogai mar obila ma pacho ka Jafet Kome
welo chik ne jogo man kod bunde tok chik monde omiyo duok gi bundego ilito bila e thuolo mar dwe achiel. Kome noloso bang' romo gi gavana ma Nairobi Johnson Sakaja e arita kwe ma Nairobi. Yeyote ambaye anatisha wananchi, anaweka woga kwa wananchi, kutembea na visu, huyo tutamhudumia. Maofisa wetu kama vile nilisema juzi, tumewafunza kule Kiganjo na college yetu ya Embakasi zote mbili njia ya kutumia bunduki. That we all care about the safety and security of the 5 million plus people of Nairobi, as well as our visitors who come to see us in this great county. Rochruok mar arita kwe osekelo liet e gwenge bura ma pacho ka e kaunti ma Migori. Jotelo medo sundo bar migawo mar obila mondo okaw okang' bang' ji 5 wito ngimagi e yo magalagala kokalo e lwet jonjore. So I think if the police does not act fast enough, it may get out of hand. And the police need to, the government needs to share with Kenyans what the problem is, because seriously there is a problem. Juma manyien e od bura adhi penjo jalo mochung'ne migawo mar arita kwe mondo oginyiswa ne gik chenro magingo mar medo rito jopiny. Bad migawo mar arita kwe koro oikre marakre kod midhiero mar njore ka achiel kod arita kwe makoro ache Thurka ka giwacho ni ok gibi nindo kata nade mana no gitieko midhiero makoro sani mono oganda mang'eny e Thurka nindo. Eric Owenga, Ramogi TV, Office of the President, Nairobi. Piny owacho mar Amerika koro keto singo mar chiwo mich ne ng'ata mabende biro fulo lera ewi kaka inyalo yud jonjore moko mag kweth Al-Shabaab ma itudo gi monja e Kenya gi Somalia. Tenda Amerika oketo tenge maromo siling bilion 1.2 omenda mag Kenya kaka mag chiwo ne ng'ama nyalo biro konyo e yudo jonjore adekgo. Amerika bende osingo omenda maromo siling bilion 1.2 ne ng'ata mabiro konyo e chiwo nonro ewi kaka inyalo thir yore ma Al-Shabaab yudo godo omenda mag tayo go chenro mag njore. Achije adekgo gin Ahmed Dirie, Mohamed Karate kod Jehad Mustafa maduto itudo gi monja e kuonde mopogore opogore. Karanyisi en mano mayande otim e kambi jolwenya ma Camp Simba manie chula mamanda e county Malamu e dwe marachiela mahiga mokalo. By limiting the cash flow to Al-Shabaab, the United States and our partners will strike a blow to the organization's ability to perpetrate violent acts throughout the world. This is the first time the Department of State has offered a reward solely for information on Al-Shabaab's financial networks. And it's important that the information be as timely as possible so that it be actionable. Together, Kenyans, Somalis, other East Africans, Americans, we can defeat Al-Shabaab and enhance security across the region. Od bura ochako ayanga chenro mar dayo doji manyocha walne lemo mag jogoro mongirore e migepe mopogore opogore. Dr. Raymond Omolo oda dhoge ne lemo mar jagoro mongirore e migawo mar arita kwe ka komiti mar omenda bende odayo dho Dr. Chris Kiprop manyocha walne migawo mar omenda. Walter Nyambaga miwa mathoth ewi kaka chenro makamano notimore. E chenro mar dayo dho jogoro mongirore kaka yor piedho gi lemo mopogore opogore mane opodnegi kod jatend piny William Ruto. Dr. Raymond Omolo mogwelne lemo mar arita kwe ochopo nyim kamiti mar arita kwe kod chenro mag piny owacho e kama ne orakore kod penjo matek ndwara ahinya to mamulo kaka rach mar arita kwe rochore pachoka. Our officers are not properly equipped to perform their functions. Now, new administrative units have been put up which have not been operationalized, and the primary reason around this is on budget constraints. And indicatively, there is need for a budget of in excess of 7 billion to be able to operationalize the new administrative units. But this will also go to deal with helping to equip the officers so that then they're able to function. Jakom kamitino Gabriel Togoyo e kod jo od bura bende ne dwaro ng'eyo kaka Raymond Omolo nyalo rakore kod njore e tieko tuke magoyo punda kata betting e kod kaka inyalo los lwasi makare ne chife e tiyo kod jopiny kanyakla kod piny owacho.
I think the previous guys, although we are not condemning them, they were running that office with hubris. They had very little regard for Parliament. And yet, like you rightly said, Parliament is where actually the budget is made, where a lot of matters or issues of concern to Kenyans is approved. Maybe your take in terms of how you are likely to work with Parliament. There is a process that has to be followed to set up new administrative units, beginning with the participation by the public or the people in those specific administrative units making a demand for it. And the whole point that informs creation of administrative units is for service delivery to the people. Esejogo kamiti mar od bura marango weche mag omenda audio Chris Kipto kai thunge kod penjo mar kete ler e kedo kod hola ma piny Kenya holom duoko chien budget kod kaka piny owacho tiyo kod omenda. So we can't talk of subsidizing oil because that will mean we are subsidizing a foreign country. So can you make exception to that policy of production, yes, consumption, no? I think the issue of wastage will be addressed. The issue of corruption, I think, is a separate matter. But of course, it's a matter also that we have tried to work on in our own ministries to make sure that we pursue anti-corruption strategies. And we have EACC working with us. Jakom kamiti mar thieth David Kosing e kod lange odunyore kod Peter Tum mar thieth kage dwaro lere wi yore mag tieko ng'anyo mag lakteche kod gedo mag ute thieth mokwamo. The 5 health system elements that failed, or more if you can identify, how would you, one, in general terms, address them as a health manager in general? Most doctors are specialized, and particularly those who are working in government health facilities. And we are saying, why would one county having 4 oncologists, for lack of a good example, want to keep those oncologists in that county? Jima moko mabende odadho gi lemo mag jogoro mongirore oting'o Julius Betok e migawo mar chwalo tije ne jopiny kanyakla kod James Muhati mar uchumi e kind mamoko. Wawuoyo maber wawacho weche mang'eny maluwore gi gik ma anyalo timo kopo ni gitimore nade gi yie gi wala or gi confirm welo mane president wala. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Panel Building, Nairobi. Achije ma itudo gi neka mar nyathi ma nyinge Samantha Pendo ne ochopo e nyim doho ma Milimani mar duoko penjo e wi neka mar kidorono mane otho kokalo e tulo bang' tulo manomuoch Kisumu bang' yiero mahiga mar 2017. Nek mar nyathi ma nyaka sani itudo go obila. Kata kamano achije go ok oyudo thuolo mar duoko penjo moramora bang' jomin bura kwayo mondo mi achije duto obedie doho eka inyalo chak chenro mar yalo bura makamano. Yangore ni achije mamoko adek ne onge e nyim doho no, gino manomiyo jang'ad bura ma doho ma Milimani Daniel Ogembo ochiwo chik mondo achije go ochop kendo e nyim doho no tarik 21 mar dweni mondo mi giduok penjo kaluwore gi bura mane odonjnegi godo. Reference to constitutional application number E. Duol ma ochung'ne penja e pacho kae NEC dwaro ni jolos chike matayo chenro mag somo oketo kenge moko mabiro medo bero sekta mar somo. NEC ochiwo ripot mare bang' nonro mag timo e wi chal mar somo e skunde ma pacho kae. Ripodno yango midhiero moko mathiro nyalo mar jopuonjre chomore tir gi somo. Mondo keto kenge mopuch mag neno ni rang'iny mar somo jiwe pacho ka,
Duol mochung' ne penj maduong' NEC oyango duoko mag nonro mane kitimo higa 2021 ne jopuonj mag joklas 10 e wi gigo mathiro weche mag somo ahinya mag sekondar, kendo lero kenge ma owinjore oketi e bero somo mathurka. E wi kaka jopuonjre donje sikunde, nonro noyango medruok mar kwan jopuonjre ma yawuoyi kod manyiri madonje sikunde, ka kwan mag jopuonjre ma yawuoyi madonje klas 10 ni malo ga tamalo 52.1, ka manyiri en atamalo 47.9. Medruogno yangore ni obiro kaluwore kod chenro ma piny owacho ne oketo mar neno ni atamalo 100 mag jopuonjre motimo klas 8 duto odonje sikunde sekondar. E kidieny mar higni, nonro noyango ni atamalo 51.7 mag jopuonjre manitie klas 10 hikgi owinjore kod klasno, ka atamalo 48.1 donje klas 10 ka gisechopo higni 18 kadhi nyime. Ka bende oyangore ni yawuoyi ema donjo e klas 10 ka hikgi ni malo ga atamalo 57.6 ka opim kod nyiri ga atamalo 37.8. E wi weche lewne sikul, nonro mar duol mar penj maduong' NEC oyango ni atamalo 63.5 mag jopuonjre lewne sikul e tam. Kaluwore kod nonrono, gigo mamiyo jopuonjre ok dhi e sikul kaka dwarore oting'o onge mag omenda mag somo, tuoche mamako jopuonjre, EMOU, onge mag gige rito ria ne jopuonjre manyiri, weche motenre kod ng'ol, wich teko kod timbe magalagala, luoro timo penj, tiyo kod yedhe makelo mer, weche mag pidi mamoko kuom jonyuol keto godo jopuonjre mier, timo tije udi, luoro kuma ichiwe sikul kod puonj magalagala mamoko kuom jopuonjre donje. E wi gigo mamiyo jopuonjre manyiri weyo sikul, atamalo 54.5 weyo sikul nikech mako ich, 28.9 nikech onge mar omenda mag somo, 26.6 nikech iye momondo, ka atamalo 13 to weyo sikul nikech wich kuot bang' timo marach e penj. Nonrono bende oluwo ni atamalo 31.7 mag yawuoyi weyo sikul nikech onge mag omenda mag somo, atamalo 26.9 bukore abuka kendo weyo sikul, atamalo 18.2 weyo nikech timo marach e penj, ka 16.6 to weyo sikul bang' chako tiyo kod yedhe makelo mer. Dwaro mar piny owacho ni japuonjre ka japuonjre obed kod buk mar somo bende nonro noyango ni pok ochopi. Kare makamano itudo kod medruok mar kwan jopuonjre madonjo e sikunde. E wi bedo mar mwandu madwarore e sikunde, atamalo 72.7 kod atamalo 66 mag jopuonj madongo koni gionge kod kompyuta mag tiego jopuonjre. Moko kuom sikunde bende gikoni onge kod klese moromo. Kuonde ma jopuonjre nyalo yude lony manyasani bende onge, ka atamalo 64.1 mag jopuonj moko koni gionge kod kuonde tugo, ka giyango ni sikunde mani kod gik moko duto madwarore timo maber koting'o duoko mar penj. Kaluwore kod dwaro mar keto e tim lai mar somo e yo makare, jopuonj bende oyango gigo makelo negi pek e chopo dwaro mar lai mag somo e thurka, magi oting'o rochruok mar arita kwe gi atamalo 72.5, tuoche gi atamalo 60.7, tiyo kod yedhe makelo mer e kind jopuonj gi atamalo 60.1 kod midhiero ma ok nyal geng' gi atamalo 59.7. Bang' nonro nofwenyo chiero ma ogore wang' sekta mar somo mathurka magikoni nyaka thiedhie ka sektano nyalo bedo mongirore, NEC oketo kenge mag idwani mondo mi olu eka somo obed mongirore e thurka. Magi oting'o neno ni TSC omedo kwan mag jopuonj, duoko piny ting' ma jopuonj ni godo e sikunde, jiwo tiyo kod kompyuta e puonjo jopuonjre, jiwo chenro mag chiemo ne jopuonjre e sikunde, keto pi maler mar modho ne jopuonjre mondo kik gigam tuoche, medo kwan mag buge mag somo ma oromore kod kwan mag jopuonjre, medo jopuonj molony e hocho mondo okony jopuonjre mani kod achiedh nade. Bende gidwani migawo mar somo chwalo omenda ne sikunde kinde mowinjore, bero lwasi mar somo ne jopuonjre mani kod ng'ol e kind mamoko. Kaluwore kod lipodni, ting' maduong' koro dong' ne migawo mar somo mar keto e tim dwaro ma okete lipot mar NEC mar reso sekta mar somo e pachoka. Nyakwara Ramogi Tv mano lipot mabende ochuno kanyo kod jafwambo marwa Georgia Bati. Kawadhi wechego mag thieth, en ni migawo mar thieth oyango ni en adiera ni kwan ji magamo midhusi mar coronavirus medore e pachoka. Kata kamano, migawo no okoikore mar keto badho moko mag geng'o wuodhe mag oganda gi e kinde ni. Director mar chenro mag thieth Dr. Patrick Amotho wacho ni podi girango matuta lokruok e kwano kendo gibiro kawo okang' ma owinjore. Amotho loso e kinde ma kwan ji manogamo midhusi no odiochieng' manyoro ochopo ji 37, ka kwan ji ma opim e seche 24 gin 407. The numbers that you have seen are mainly people who need COVID-19 certificate for travel purposes, or those who are clinically presenting with features that resemble COVID-19. So that may not be representative of the general population.
and therefore it is not fair to be able to describe those statistics as representing what is happening at the community level. If you look at the number of people who are admitted, I think it stands at 16 throughout the country. There's nobody in critical care unit, but that does not mean that we don't take the necessary precautions. And of course, vaccines have been available from early this year. And we urge those who have not been vaccinated to report to healthcare facilities and get their vaccines so that they are protected. Luro nitiere ni atamalo 87 mar jo Kenya nyalo bedo ni nitiere kod tuo mar sukari to gionge kod ng'eyo. Ma oyangi gi migawo mar thieth ka Kenya ne oriwore gi piny mangima e hingo odiochieng' jiwo lwenja kedo gi tuo mar sukari. Judith Omondi miyo waler mar wachno. E atamalo 5 mar jo Kenya man kod tuo mar sukari, atamalo 40 kende maluwo thieth makare kaka jolony e weche thieth dwaro. Bende lipot mane ogol kod migawo mar thieth yango ni atamalo 87 mar jo Kenya pok otimo pim mar tuo mar sukari. Wach maketo piny owacho kod luoro ni dipo ka thoth oganda hinyore maonge ng'eyo. Diabetes is a serious threat to the attainment of our country's health and economic aspirations. It is estimated that nearly 5% of Kenyans have elevated blood glucose and only 40% of them are currently on treatment and follow-up. 57% of Kenyan adults have never been screened for diabetes, and for us that is worrying. The majority of people who have diabetes don't even know they have diabetes. In Africa it is said that 1 in 9 people who are diabetic don't even know they have diabetes, don't even know that their blood glucose is elevated. Ma negi yango e nyasi mar puonjo jopiny ber mar chopo mapiyo ne pim mar tuo sukari. Moko kuom jogo ma osebedo kod jotuo mag sukari kata kamano oywak ni giyudo tich matek mar manyo kuonde thieth mag level 4 kadhi nyime kaluwore ni thieth mar sukari ok yudre ute thieth mathoth mag gweng'. Kata mana lakteche matiyo e ute thieth madongo go bende ywak ni ginok to jotuo ng'eny mokalo. Diabetes care yudre mana e osiptende madongo kaka level 4, level 5 gi mambelego. But piny ka ng'ano ma nitie piny mogik onge kaka giyudo nikech kata transport mamondo gichop gode osiptende madongo ka onge machiegni. Every facility in Kenya we need at least 5 to 10 in a medium level 4 hospital. We need more nutritionists. Tend county ma Homa Bay koni county no sanini kod ute thieth adek ma jo county no nyalo yudie thieth mar tuo sukari. Program wachako sani eni korwa gombo ni ng'ato ko ng'ato onge level mar sukari ma en godo kendo gidhi giyud thieth e kuonde moseyaw mopogore opogore. Wan gi kama oyaw miluongo ni Nyalkinyi Health Center, wan gi Marindi Health Center, bende wan gi County Referral Hospital. Kuonde gi duto te chiwo pim manono gi thieth manono e wi tuoche machal kaka diabetes gi hypertension to gi chronic asthma, magi tuoche ma wa gombo ni jowa oyude konyruok e seche mag limo osiptendewa. Kata mana nengo mar thieth bende osemiyo ji mathoth oweyo thieth gi e kore. Wach makoro gikwayo piny owacho mondo losnegi. Na ni expensive sana kuchunga mtu ambaye anapitia diabetes, especially wakati inaendelea kuwa stage 2 na lazima mtu umnunulie hata ile insulin ambayo lazima urefrigerate. So even the cost alone ya to take care of a diabetes patient unapata iko juu sana. And you find that not all insurances are covering, and even the insurance companies that are covering are not covering in all facilities, even our public health facilities where patients first seek care. So we are advocating that we expand the cover, even the insurance cover, for the patients who have chronic illnesses, including those with diabetes. Githor mar wach mahiga ni madwaro ni mondo jopiny duto chop mar yudo sir kotudore kod tuoni. Penjo en ni bende gin gi nyalo mar chulo omenda duto mondo mi ng'ato tiek thieth mar tuo mar sukari. Agetani jokanyo mag thieth odhiro ne migawo mar thieth mapachoka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Oro kod kech nyaka sani hinyo koda ka jotuo mag sukari makoni ok gisebedo ka giyudo chiemo e kinde ma owinjore. Gin kod luoro ni ponono piny owacho okorango kaka inyalo res jotuo gi, thoth gi nyalo wito ngimagi kapok ndalo gi oromo. Wach kech ni to koro omako piny duto kanyo kore challenge maduong' madwang' wa appeal
ne government, NGOs, kaachiel kod charity organizations mondo koro konywa. Nikech joma nigi diabetes koro dhi suffer mang'eny nikech kech is there. To komedore gi kech mar diabetes, to ng'ato koro nyalo hinyore. Nikech gimo chamo onge, to sama chiemo romo. Koro mano dhi miyo jotuo man kod diabetes nyalo tho mang'eny ka ndalogi podi. Kawadhi mbele ni counties ang'wen koro medi e kwana counties manigi oro kod ngaji mapek mokalo kipimo gi counties mamoko ma pacho kae. Duol mochung'ne kedo kod oro e pacho kae wacho ni Laikipia, Marsabit, Garissa, Isiolo, Kilifi, Kwale, Samburu, Tana River, Tharaka Nithi, Turkana, Wajir, Kitui, Kajiado kod Mandera koro ni kama rach kaluore kod ngaji mabende okwako counties 31 mapacho ka. Narok, Meru, Nyeri kod Lamu bende koro yangore ni ngaji mienje ponono ni koth medo lala e thuolo malacha moloyo kaka osebet sani. Kwan oganda maromo 5.1 ni kod midhiero mar ngaji kaluore kod giwacho kanyo ni mabende giwacho ni kwanno nyalo medore kaka ndalo medore ka bende nyithindo ma hikgi tin ne 6 ema winjo pek marach mogika. Piny owacho nyaka sani osetiyo kod omenda maromo siling bilion 22 e temo gayo ngaji ma okel kod oro ma okwako gwenge makamago. Nyakwara Ramogi kanye mochopo godo e giko weche manyien okinyi makawuono kata kamano chenro podi ie lach moko kuomu bende neno kosendiko nwa e Facebook kata kama ontiere live okinyi makawuono kasomo mana ote achiel kende mano ote mar Vitalis Ochieng Woodgame Karariu wacho no mor kodwa osemol ka bende wacho ni nyingo Hosana Jaloyo wacho ni koni to kothwa winja but maduong' moloyo teto en ngima to arita kwe wacho ni ok ber ahinya oracha kuonde wagi wacho ni piny Sakwa Alara wacho ni owinjo ka ji yuage gemwa Masogo bende mana kamano to gi Kisumu mago kuonde mabende owacho kanyo ni ji yuago noka mar arita ka bende wacho ni koro sirikal one kaka nyalo konyo jopiny to gin mana ojende matindo to bende wacho ni lit ahinya kinyalo loso gigi maber to bang'e iyudo gi ka githo. Wacho ni wach rech matho e nembe onego ng'i malong'o ka bende wacho ni wach makamano onego bed ni ng'iyo kod tend arita mag nembe wang'e ka bende en chilo e nam lolwe kata en lwet jomoko to bende wacho ni wach CBC onego bed ni iketo e lwet sirikal kendo igologi e lwet jonyuol ma bende wacho kanyo ni pek ahinya e wi jonyuol ote thoth ahinya kata kamano Nyakwara Ramogi ote mamoko pod wabiro somo ka wadhi mbele kod chenro magwa mag okinyi makawuono wakaw mana yueyo matin kende tok yueyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao aneno koseikore makare mar kelo ni nonro mar gazet kik idhi mabor. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo simbi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Mana kumanya kwa Ramogi Joang kamora mora mintiere machiegni nonro mar gazete okinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Mana kaka pile nyakwa Ramogi Joang wanono gazede ariyo, mano The Daily Nation kanyakla gi The Standard, mar mondo miwanyisi gigo koma bende nitiere e gazete, mabende samoro kiwuok e odi kacha ting'eyo ni gazete oting'ang'o, mabende ka kidhi nyiew ting'e gazete mabiro lombi mar mondo mi nyiew. Okinyi makawuono ken chieng' tich ariyo wajabedo gi jafwambo mara molony e weche gweko mag ohala, mano Edwin Okoth. Edwin, amusi ni misawa. Ya ora inya. Ichio makare? Ichio makare Sharon. Kotoko go iyo kokanya. Onyido to wange mana kaka waluchere to waringo. Kamano. Katamba chio makare. Kwa kumanya kwa Ramogi Joang mana kaka pile wajachako kuda thundu weche mabende ochiu. The Standard okinyi makawuono anoka thundu wach mabende gichiu. Enkaluore koda arita kwe manok. Ahinya mantiere e kaunti ma Nairobi, gwenge mag Baringo, bende wang'e kuom mag jamni mabende osebedo ka dhi nyime, bende jogwek mabende osebedo ka kwalo jamni, bende ochiwne gi CM mar mondo mi gichung' okang' makamano. Aneno ka tipo mabende oket kanyo en mar jatend migawo mochung'ne weche mag arita kwe, mano Mithika Linturi, mano Kithure Kindiki, mabende koro ochiwo CM ne oganda mapacho kainde, ahinya to jokuo mabende kwelo jomaundu buore Nairobi ka kinde mosekalo waseng'eyo gigo kuma bende timore. Nyoro na town Sharon to kidago simu dikwonge ng'eyo kamichungi nikech simbino nyalo dhi sasa. Omiyo kaka Standard ondike ni criminals run riot as security chiefs talk tough. Gitemo siemo mager joma jonjore kata joma undu matimo maketho arita mar kwe. Jokuodhoge gi joma bende jonjore kaka Al-Shabaab gin machando ji e masawa mar Kenya. Gin bedo chiwne gi CM. Gipogolne gi CM mageto, mano mana CM, koro warito tim. Kwa kamano Daily Nation ya kwa Ramogi Joang thoro wach mabende no kwa mipek en kaluore gi lai mar somb CBC mabende nitimone nonro. Gisani kaluore kod nonro koro jonyuol dwaro ni nyithindo mabende biro timo penj mar grade 6 ka dhi e grade 7. Koro kwayo mar mondo mi jopuonjre makamago owe mane skunde mag primary kik tergi junior secondary. Kwa kamano apani Standard ni ema wan wachako go ahinya kaluore gi weche mag nok mag arita kwe, medruok mag jomaundu. Odiche manyoro kana ng'iyo kada mna mbui mara tinde nyiri kada mna nyidendi ni kating'o bege. Wating'o bag ken mar handbag cha wating'e mwado bwat twe gimoro kaka leso. Makata ko buse inyalo mano bed ni ibusi te. Okuogi. Winyo ni rwako nyaka dera ewi law gi handbag e kuno mondo kik ng'ato ne kata gimiting'o. En wach matek. En wach matek. Tanno ka Standard omiye pek ahinya ka gitiyo gi siem mager manogol gi jatend migawo mar arita Kithure Kindiki. To bende king'iyo e front page mar Standard kanyo be nitiere weche mag arita moko piny kanyo mar jonjore ma imanyo masani oket shiling bilion 3.6 e wigi
makiyudo to ina ng'amo meyo kiani wapo yudo gi kanye. Mago gin jonjore adek mabende koro iseyo ni gin jomaundu ahinya mawuok e kweth mar Al-Shabab mabende osebedo ka thago piny Kenya, piny Somalia kanyakla kod piny nero mar Amerika. Koko manano ka wach makama omi pek e iti gazeti mar 6 mana kwa nyalo ng'iyo mapiyo piyo ahinya kaluwore gi wach mar nok mar arita kwe e pachoka. Okang' makama kata mana gavana e kaunti ma Nairobi doche manyoro kan winjo kata mana koloso nonyiso jokuoge kendo jomaundu mabende osebedo kamayo ji ahinya mabende osebedo kata mana katiyo gi pikipiki nikech ing'eni ka gibiro kanyo to giketho kata mana ohand pikipiki nikech ok jo pikipiki duto te maton wawach ni gin jomaundu en mana ni ka gibiro to gimayi to en mana ng'wech ok inyal lawri kodgi. Kata kamano gavana e kaunti ma Nairobi bende nochiwo ne jomaundu makamago siem. Wach makamano bende Kithure Kindiki ni winjo ka wacho ni koro usetemo koro wawuoknu wabiro deal kodu accordingly. Hapa ni weche mag arita kwe gi en gima koro nego mi pek ahinya. Gavana ma Nairobi Sakaja nowacho ni awinjo kiwacho ni nitiere rowere moko mosebet ka oro ne ote machuok ni wan gi magena to wadwa kata bonde mwadwa ni mondo wawe tiyogo to wacho ni omigi dwe achiel mondo giduoki. Arita kwen iriwo siem mager to gi tim ekinyalo ginen ka jomaundu ng'e ni nyalo mana siem gi to ok gibidok chien. Omiyo mana en gima wageno ni ibro kaw ne okang' mapiyo mondo kik kal kumosekale kumosechope sani no. To wach makamano bende nowinjo kata mana ugai mar obila mano Jafet Koome bende nochwale okang' mager. Sani koro wan warito ponono gi nero mabende piny owacho biro bedo katimo mar mondo mi oduok buche mag maundu mabende tinende medore ahinya e kaunti ma Nairobi. Bende jokwe mag jamni bende nochiwne gi siem. Winjo kata mana kana jatend piny Kenya ne odhi e gwenge mag Baringo bane odiera manokadho bende nochiwo siem ne jokwe mag jamni mabende osebedo ka thago oganda ahinya e gwenge mag Baringo. Gazeti mar abiro mar The Standard tel mana weche maluoro achije adek ma iseyo ni wuok e kweth mar Al-Shabab mabedo gi sani piny mar Amerika ochiwo mich mar siling bilion 3.6 ne ng'ata mabende biro fulo kama yawa adek gi nitiere. Edwin king'iyo picha gi motegno sani kiwuotho to kore ng'iya ng'ato kichich mana kode dipo ki yudo pesa. Ma en thuolo maber ne ng'ama dwa loso pesa mapiyo to ok en tich mayot nikech kamine piny mar Amerika nigi lony maduong' ahinya mar ng'eyo kama ng'ato nitiere to kine ka gin makoro gigolo omenda ni mondo ng'ama oyudo gi to ginyalo chulo omenda makamano ng'iso ni kata yudo jogi ok en gima yot. Achiel kuom gi maneno kiluongo ni Jihad Mustafa nonyuol mana US ku koro ng'e ni en kanye sani ok en gima yot. Odak California, ong'e Arabic, Kiswahili, Somali. Iwacho no nyabet Kenya, Ethiopia, kata Somalia, kata Yemen. Koro neno ka yude ok en gima yot. Nikech onyalo bede e pinje moko kata no ka kila ng'ato man ka mano jomaundu gi ka mich en siling bilion 3.6 jamaundu ka jamaundu oketne kanyo siling bilion 1.2 kata kamano jomaundu adek kata mana miseyo ni wuok e kweth mag jonjore mag Al-Shabab wachore ni gisebedo ka gimonjo piny Kenya, piny Somali kaluwore gi dwaro kata mana dwaro mok mar piny Amerika. Aneno ka kata mana ariyo Mahad Karate gi Hamed Dirie ginto nonyuol gi e piny mar Somalia. Bende aneno kanyo ka ging'e nyaka Swahili ging'e Kisomali. Koro nyakwara Mugajuang kapo nono ni wan yudo gazeti mar The Standard kata mana gine mbui nwaneno kata mana kwa kelo gi e weche magwa manyien otieno manyoro kinyi makawuono ne jala manyalo ng'eyo ndach gi kama gintiere. Bende aneno kanyo kata mana kwan mag ji aneno ji 125 bende osechiwo okang' ma bende idwaro mar mondo mi omakgi mapiyo. Koro kapono no nyakwara Mugajuang inyalo bedo ni ing'eyo ndach ji adek jomaundu mabende iseyo ni wuok e kweth mar Al-Shabab ichwalo okang' makamano ni obila. Bende aneno kanyo ka bende ochiw nembni mabende ichwale okang' makamano. Iwacho ni ibro chwal gi Telegram kanyakla kod WhatsApp. Lines bende omi kanyo mag ong'we yamo ntiere mar piny Kenya gi mano mar piny Somali.
Kata kamano kopogre gi mano ntiere wach mabende dhi nyime chakre odiochieng' manyoro nyaka Ramogi Jwang' idayo dho jogoro mongirore mabende nowal kod jatend piny Kenya jogoro mongirore maromo 51. Odiochieng' manyoro nowal kata mana nodadho jogoro mongirore dho jogoro mongirore madirom 11. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar 2 mabende chenro makamano dhi nyime. Tineno kata mana itoboke mar 3 jogo eko bende ni dayo dhogi gi odiochieng' manyoro gin duto te bende koro geramo nitiere ginero mabende jatend piny Kenya nogolo austerity measures mar neno ni piny owacho okungo omenda. Odiochieng' manyoro kani dayo dhogi bende na gisingo ni gibiro temo kar nyalo margi mar neno ni piny owacho tiyo gi omenda e yo makare ahinya kaluwore koda migepe mabende gibiro bedo ka gitie. Ma en okang' maber nikech kipimo gi kaka ne idayo dho jotend migepego kata CSS iyudo ka nopogore matin gi kaka nyoro, koro niwuoye gik ma technical tije ma jogi dhi tiyo. Mano ng'isi pek mar lemo mar PS nigo. Aneno koluong PS mowale migao mar omenda Dr. Chris Kipto ne nie migao mar arita alwora kata environment, koro sani odadhi migao mar omenda. Waneno ka PS Raymond Omolo nomini bende ne ni e mbele ya put ma ng'iyo ni to oromo maromo nade gi tich ma owale mondo timno. Koro apani ma en okang' mogik mar koro loso sirikal mar Kenya Kwanza mondo koro tich ochak tire, nikech magi e jomo chung' ne tiyo tijego wuon wede gi CS tire tiye, lakini ng'ama koro gini wach ni e lwete wuon en PS, nikech en emo luongo ni accounting officer, en emo wach chopo kuome. Gima omako wang'a kanyo Sharon en ni PS mar nomini mar interior arita kwe Raymond Omolo nowacho ni kok wanyal loso chumi mar oganda maber to arita kwe ok bibedo tich mayot. Matiende notemo wacho ni dhier mantiere sani kata midhiero mar ji onge pesa emomiyo jomoko koro fualo handbag kaka ni wacho cha. Nikech wacho ni kech bende lich, in samoro Edwin in wuoro nitiere gi nyithindo ot kacha to samoro kata mana pesa miyudo tami to nyithindo bende riti, gidwaro chiemo, gidwaro dhi e skul. Kok kamano wakawacho ni maundu te ni gima rach, manyo pesa bende ni gima kare. Kata kamano piny owacho bende e kinde thuolo ni winjo kata mana kana jatend piny Kenya nowacho ni omiye thuolo mar higa 1 to biro duoko gik moko e wang'e mar mondo mi jopiny owinj wega. Nyakwa Ramogi Jwang parno odiochieng' ma kawuono en odiochieng' noro mar 2 mabende chenro mar dayo dho jogoro mongirore manowale dhi nyime, chenro mabende biro bedo ka dhi nyime kuom thuolo mar ndalo 4 mabiro, mabende biro bedo ka rumo chieng' tich 5 mano mar jumane. Kwa dhi nyime it gazet mar 4 en kaluwore gi jogwek mabende nokawo hola to ne ok ochulo kaka dwarore, mano defaulters mabende sani niwinjo kana ochiwo singo e kinde mokalo ni e dwe mar 11 jogwek mabende nobedo blacklisted CRB ni dhi gol. Koro oganda maromo milion 4.2 bende koro idhi gol e CRB kaluwore gi blacklist. Okang' ma kamano ber koso oyo Edwin? Okang' ma kama ber to be onya bet gi rachne, nikech mokwongo bedo ni ng'ato nokawo gowi to ok ochul, nyalo bet ni otamore kata otame, tie gik moko ariyo. Koro wach ni inyalo gol ni atamalo 50 kane in gi gowi mar 10,000 tiweni 5,000 to mana ka be ichulo 5,000 modong'no e kind thuolo mar dweche 6 mantiere, mang'isi ni nyaka tarik 31 dwe mar 5 kama biro onego yud kisechulo gowi manoweni no. Mano mokwongo. To mar ariyo bende ni ka ng'ato kawo hola ting'e ni chopo ka kama koro hola bedo classified, gowi bedo classified. Iwacho ni kocha kalo ndalo 30 kapok idwoko nitie kaka ikete, nitie kama iranke, nyalo bedo iluonge ni watch, kasto kodhi ndalo 90 iluongo ni doubtful, kokalo to koro iluonge ni loss. Bank wacho ni koro mano tamore. Koro magi gik mano osekete loss emomiyo ji nokete CRB. Koro jatend piny Kenya wacho ni ma en yo mar golo ji 4.2 e CRB. Giso ni rekod gi koro yweyo bet maler. To mana ki conditions ariyo go, ichule gi dweche 6
to ichule te ma ok odong kendo. Koro mano en okang' maber loso rekod mar oganda man gi gope. Nano kodo chieng' manyoro jatend piny Kenya nolere ichul gowi ji nawe ni ka osegol nyingi e CRB mano nyiso ni koro gopi ok ibi chulo to koro do chieng' manyoro nolere. Actually nyingi dhi dong e CRB to dhi dong ni in ng'ama gope ok rach, in ng'ama chudo maber e thuolo mar dweche 6. To gima ng'eny ni gi loans gi be ne wacho ni gin mana hola manokaw kokalo yor ong'we yamo kende, ok en mani dhi e bengi to miyi to pok ichulo. Mani kawo oganda ong'eyo kuonde ma gikawe ga loan e yor ong'we yamo. To gima ng'eyo Sharon be ni thoth oganda ma osebet ka chulo hola gi moko nowito kata lainde go. Koro kata kaka gida chulo gopegi otek nikech samore kawe tidwa fuliza to kamano kaka osedhi koko mano nyakoro Mgajwang' ni chulo gopi ma bende intiere godo. Bathe komachielo iti gazet mar 4 nonro ma bende otim kod duol mong'ere kaka National Cancer Institute of Kenya koro lieko ni 2 e wiye ji 3 mantiere kod tuo mar kansa e pacho ka biro bedo ka tho kaluwore gi tuo makamano kaluwore gi fweny mifwenyo godo tuo mar kansa modeko ka bende oseyo kuonde thieth kata mana ute thieth ma pacho kaendi kaluwore kod okang' makamano. Mano koro nyiso ni Edwin samoro kan mana kidhi od thieth kacha mar mondo mi ofweny ni intiere gi kansa biro kawo thuolo malach kido kendo mar mondo mi ofweny yudo ka kansa makamano ose develop nyaka e stages mamoko ma bende koro wacho ni kwan atamalo 70 mag nonro mag kansa ma bende itimo thothgi iyudo mana ka osegoyo stages kata mana osekadho stages mokwongo mar 2 samoro kata mana gine stage mar 3 manyaka higa mar 2022 iwacho ni cases 42,000 ne ofwenye manyien te wik 42,000 2027 mano ji 2027 ne ong'ielo rengo kaluwore koda okang' makamano. To bende neno kata na top 5 cancers ma bende nitiere mano breast cancer, wantiere gi cervical, wantiere gi prostate, nitiere esophagus gi mano mong'ere kaka lymphoma. Kaka mano kwa dhi mapiyo piyo it gazet mar 8 gi mano mar 9 en kaluwore kod omenda mar CDF ma bende jod bura ma pacho ka pod chwalo mar mondo mi ochiwnegi omenda makama mano bang' doho maduong' ma pacho ka ne othicho oko okang' makamano ka bende nalieko ni omenda mar CDF ok owinjore ochiwni ok lure koda pen chike ma pacho ka. Kata kamano nyaka sani nitiere moko kuom jod bura 2 ma bende aneno kosechako bedo ka chiwo sei ne jod bura wetegi mar mondo mi giket kokgi mag sei makamano. Mano jaod bura mano mong'ere kaka Stephen Mule mawuok Matungulu kanyakla gi Robert Gishimo mawuok gi Chungu. Bende gisani gidwaro ni omenda mar CDF omedi kawuok kuon atamalo 2.5 nyaka kuon atamalo 5. Mang'e ni koro jood bura oyudo yo ma ging'adogo giluorogo weche mane do wang'ado ni kik bed ni CDF ikete lwet mijumbe. Koro gidwa ni gikete e katiba ni mane e kaka onego bedi to kata mano kende kaka iwachono gimede nyadiriyo. Koro kar mondo bed atamalo 2.5 gidwaro atamalo 5 mang'iso ni gidhi yudo bilion 88. Mane hiko hala ka hiko hala giyudo siling bilion 88 mane ma gidwa chako yudo kaluwore gi medruok ma gimanyoni. Koro mae en mana ni ok apar ka biro tamo ng'e nikech gine joma loso chike to gini ni e lwetgi. Koro chal ma ka gipacha neno ka gidhi kale to ka gisekale gima koro dong'e ni to CDF no dwa konyo nang'o japiny ma jagweng' to yudo ang'o e CDF. To kata mana king'iyo ito gazet mar 9 jod bura ma kamago wacho ni CDF gi jabedo ka gichulo ne godo nyithindo school fee. En mana ni nitiere moko kuom jogweko ma bende se omenda mar CDF ka bende giwacho ni jod bura ma pacho ka jatiyo kod omenda makama ahinya e kinde ma bende gitimo campaign. Kata kamano moko kuom jod bura wacho ni omenda makama gijatiyo godo e kuonde chung'o bura ma gintiere ahinya kaluwore gi chulo omenda mag school fee. Kata kamano winjo MCAs bende wacho ni gin bende gikonye chulo okang' makama koro akeni chung' margi ni kanye. Iseneno kiluongo jofwambo seche ma MP golo checks mag CDF ne school mondo adwa mak tipo dhi biro ne kaka imiyo nyithi school check mag CDF. Mano ok rach kata kamano
mane kuonde ma kore wache ne isayo gi ni gisebet ka gitiyo marach gi CDF nikech mano koro chalo gima loso nyinge ni an magolo agolo omenda. Kodhi mapiyo piyo iti gazet mar 10 Edwin wach ma kama bende naneno kombi kata mna pek e gazet mokwongo kata mna iti gazet mokwongo mar Daily Nation. Nitiere moko kuom jod bura ahinya mawuok Kuria East ma bende dwaro ni omed counties e pacho kaka wuok 47 nyaka 50 koda 2. Jod bura makamagi otelnegi koda jod bura mano ma Kuria East mong'ere kaka Marwa Kitayama ma bende dwaro ni omed counties kawuok 47 nyaka 50 koda 2. Aneno ka giwacho ni gidwa ni mondo olosnegi Kuria County koa Migori County koro mondo barnegi obed Kuria County bebed kanyo. Gimanyo Busia County kowuok e Teso County. Gidwaro Teso County kogole Busia County. Gidwaro East Pokot bende kogole Baringo kata West Pokot County. Gidwaro Mount Elgon County kowuok e Bungoma County kod Trans Nzoia County to kod Mwingi bende. Gidwaro ni mondo Kitui obed kende, Mwingi obed kende. Magi gin paro mag temo loko pend chike ma akia ni sirkand Kenya Kwanza ni gidwa bet mang'eny ahinya. Nyochwa bet gimoro ka madwaro ni mondo jatend piny oti nyaka ka en gi ni 75. Mano be pod pok watieko kata winje pod en to koro da med nyaka counties ka. Chako kel moro ma de medo counties. Ok ang'e ni magi gik ma gidhi chopo okang' marom nade to gin gik ma ok onego wach ni gina wecha. Mondo ne ka jaod bura wuok oko mar golo paro machalo kama gini osewache kamoro. Tie kama gisebete ma giwacho. Manyaka sani ng'eni osendiko ne nyaka speaker mar od bura mano mar National Assembly Moses Wetangula Kitayama osendiko ne. Bende gisechako choko sei. Iwinjo kanyo ka gisechoko sei nyaka sani gin gi 60 signatures. Marango jod bura ma bende biro siro okang' makamano. Magi en okin gik mayot. To ng'eni mano tiende ni nyaka med omenda ma ibro mi counties go nikech county ka county nyaka mi omenda mare. Koro nyiso ni mano budget nyaka dhi malo. Kose los county be ibro wach ni constituency be koro nyaka waloki. Ok en gima yot kaka giwache no nikech gin gik madwaro loko pend chike. Koro nyaka ji bidhi referendum. Mago be pod mana budgets moko. To ing'i kaka sani ngaji mantiere kende ok en gima yot. Ok ang'eyo ni pachgi en nang'o to ing'e kaka jood bura seche moko timorega. Gibiro ga gi weche machalo kamagi. Ahinya seche ma gidwa ni pach jopiny owuog e gik machando ji kaka rita kwe gi kech. Tang'eni jopiny bende nok osechakore mana twak e wi okang' ma kama ahinya kaluwore kod medruok mag counties kawuok 47 nyaka 50 kod 2. Kenya kwara mag jong pache nang'o kaluwore gi okang' ma kamano. Kwadhi mapiyo piyo nikech sa bende ringo. Iti gazet mar 11 dwe mar April odiechieng' manyoro nolando bei manyien mago nengo manyien mag modhi ma bende ojalando chieng' tarik 14 mar dwe ka dwe. Nyaka chop sani mafuta olwar gi siling 1. Sani Mombasa kinyiewo petrol ibro nyiewo gi siling 174.98. Kinyiewo petrol mano bura Nairobi ka en siling 177.30. Nakuru, Eldoret, Kisumu, jo Kisumu mafuta mar petrol ubro bedo kunyiewe nengo mar siling 177.50. Naneno dwe mokalo chieng' tarik 14 bende mafuta bende nolwar piny gi siling 1. Koro bro mana lwar gi siling 1 dwe ka dwe koso nang'o Edwin? Sharon, wach ni tek nikech formula mar yudo nengo mar mauta en formula maduong' ahinya. Kako answer ne obet mana siling 1. Ten siling 1 e petrol, siling 1 e diesel, ten siling 1 e mafuta mataya. Ok ang'e ni formula no lokore to kapod en formula mang'eyo cha to nitie kaka itugo gi pacho oganda ka matek ahinya. Nitie kaka piny owacho temo manage pacho oganda. Ng'eni king'iso ng'ato ni olwar gi siling 1. Ng'ato neno ni nitie fung'o. Koro duoke piny. To ka medo ni sani gi siling 25 ma medruok ma nwayudo maduong' mogik. Kasto agolo siling 1. Chaka rito dwe 1 chaka golo siling 1. Apani ma kata koro ne weya kare kaka entie mondo ka koro ochopo samo nego be ni miyo oganda ratiro margi. Nikech mauta ok en gima ng'ato para ni wagol siling 1. Report mar April ni nowuok saa 2:51 gotieno. To gini en gima onego be ni iyudre kata saa 4 okinyi nikech nengo mar mauta igoyo tarik 10
kachop tarik 14 onego bed ni en nengo monego bed ni ong'ere. Koro nyiso ni nitiere twak mano dhi nyime ma mochopo gotieno. Koro ka giparo ni okay, wamigi siling achiel poganda ma pacho ka yudo godo fuong'ruok. Koko mane Edwin adani watiek gi wach mantiere it gazet mar 14 kama bende buche mago ma bende dochwale doho ahinya kaluwore gi ng'ur mag yiero. Aneno kanyo ka koro bura ma bende nochwale doho maduong' ma pacho kaendi osechako dhi nyime ahinya maseyo yiero mar gavana e kaunti ma Wajir. Koro gisani koro jogo ma bende nodonjo ne gavana mong'ere kaka Hamed Abdullahi mano ma Wajir. Koro wacho ni yiero mare ne okotim e yo mahuyanga. Katika mano buche makamago osechako dhi nyime e doho maduong' ma pacho ka. Edwin wach ni mugi kotiko chenro makamaka pok wadonje gazet mar The Daily Nation en mane. It gazet ma 20 bende weche maluoro mag counties. Bende no counties magwa makaluo bende koro gisechako bero kuonde thieth mopogore aneno ka kaunti ma Kisumo ngira nyang' nyong'o temo kar nyalo mare mar kelo lokruok mopogore nitiere clinics moko ma bende igero e kaunti ma Kisumo ma bende koro biro bedo ka chiwo fuong'ruok ne kar od thieth maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga ma bende oganda mathoth jathoro dhie. Bende nyang' nyong'o chano tiyo gi teknoloji mong'ere kaka drone moro ma kinyalo order kata mana idwaro yath drone ema kelo ni yath kamoro amora mintiere. Mano kaunti ma Kisumo nitiere gi chenro makamano. Kaunti ma Siaya gavana Orengo bende aneno ka temo ka bende osechak tim gedo mano mar kar od thieth mar Siaya kama bende ibiro bed ka itime bero kanyakla koda ICU manengone romo siling $68. Mitentie wach momako wangi kapok wadhi gazet machielo. Wach mar thieth aneno ka Migori wacho ni kwan mag jogo machiwo thieth kata jochiw thieth nurses betin ma Migori temo medo. Aneno ka machinglo moro ni ito boke mana 16 ma Kenya jatend piny chala ng'ama nyalo bedo jatend piny nikech kako wuoyo wacho ni adwa paro ne piny mangima ni wan piny man gi loch mare wan sovereign country to ng'ato dhi to piny ni jatelo ritane mondi gini tika kanwa use wego kori ni wan independent to gini nwa use matin jatelo machielo no chal ka gima kuodho ne nwa use ne piny China tineno kata mana wang' jatelo no kaka koro iyo wang' mokalo koko wanyakora muga jwang ka ni yudo thuolo wani yud gazet ma The Standard bende ing'i weche moluoro weche mag ohala kanyakla koda weche mag tuke. Kodonje gazet machielo mano gazet ma The Daily Nation en kaluwore koda nonro mar lai mar somb CBC ma bende koro nitime kor gwenge mopogore pacho kai mar mondo mi okaw pachin kaka janyuol akeni bende ni dhi kan nonro makamano natimre counties mopogore kendo thuolo mar jumbe 2 mosekalo nyaka sani koro jonyuol dwaro mar mondo mi nyithindo ma bende dog beni dhi grade 7 mano junior secondary higa mabiro chakre chienga mano dwe mokwongo mar higa mabiro nego koro wegi mane skunde mag primary kik tergi skunde mag secondary tano ka wach makamano mipek e it gazet mar Aberio ka bende Edwin parni penj mar CBC ahinya mar grade 6 ka dhi grade 7 bende nego bede ne chakore mano chienga mano kapoko romo giko mar dwe ni mano chien tarik 28 mar dwe mar 11. Pani jonyuol ni kare nikech gitemo geng'o wach mar golo nyathi e primary kitere secondary moro kapod en e grade mar 6 no to samoro secondary no en mabor gi primary mano some koro ing'eni mano en pek ne janyuol kapod en tie school mane nitiere no to nyalo bet mayot matin e wach mar CBC ni omiyo kata kamana pani en oleo gibiro modeko ahinya nikech ndalo dong matin ma okang'eni gima giwacho en gima nyien minyalo kony mapiyo maromo nade nikech wach CBC ni oseyuare to kata kakimedo chok pach jopiny eneno ka koro jonyuol biro omany molewo ahinya okang'eni bro dhi nade to bende kata mana report makama par ni jatend piny Kenya bende pok oyude ka bende chano miye mana e kind wigno ma bende nyithindo makamano biro bedo ka timo penj ma bende kang makamano bende podo oketo jonyuol akere kike gikiama kata nyithindgi biro bedo ka dhi e junior secondary kata oyo kata kamano paro mopogore ne osekaw paro ma bende jonyuol nitiere godo en mar mondo mi nyithindo gidong mana e skunde mag primary na joka jonyuol moko bende wacho ni dhi e skunde mag secondary
sekondar ma nyathi ma ja klas 6 madhi e klas 7 kitero gi jowetegi ma ikgi dawach ni oseniang'a matin nyalo bedo matek riwore kodgi e skul achiel. Mano en paro ma pod warito neno ahinya nikech aneno ka jatend migawo mar somo wacho ni inyalo gol report ma kamano ka igolo duoko mar penj ma itimo mar jo grade 6. Bende iti gazet mar 2 bende aneno ja ohala mar Auma ma bende en wuon Microsoft kendo ma bende osebedo katimo ohendni mopogore opogore. Iluonge ni Bill Gates. Igeno chopo mar odiochieng' ma kawuono e pacho ka e rombe mopogore opogore ma bende obiro bedo ka otimo rombe moluoro weche mag thieth kanyakla kod lokruok mar kor lwasi. Wang'ene romo pod dhi nyime COP27 mane piny Misri. Romo ma bende biro bedo ka rumo chieng' tarik 18. En mana ni koro odiochieng' ma kawuono igeno chopo mar Bill Gates e pacho ka mar mondo mi ochwal twak ahinya kaluwore kod weche mag thieth gi weche mag lokruok mar kor lwasi. Kopogore gi mano, it gazet mar 4 gi mar 5 Edwin mana mapiyo piyo en kaluwore gi wach jod bura ma bende koro dwaro mar mondo mi omed kwan mag counties kawuok 47 nyaka 52. Aneno ka Nation okete makare. Nitiere county mar Kuria ma bende idwa gole county ma Migori. Teso bende idwa gol kowuok e county ma Busia. Wantiere gi Mount Elgon ma bende idwaro gol kawuok e county ma Bungoma gi Trans Nzoia. East Pokot bende koro idwa gol kawuok e county ma Baringo gi West Pokot. Mwingi bende aneno kanyo kidwaro gol kowuok e county ma Kitui. Ma koro nyisi neno implications mantie. Kende ni idhi med jotelo abich. Ken woman rep abich. Ken senators be abich. MCAs bende ni kanyo. MPs be dhi medore. MPs to koro dhi medore 10. Omenda ma idhi migi be dhi medore to kata kamano nitie paro ni kogol county manyien mar Kuria e Migori. To omenda ma nimiyo Migori ma en ga gimoro bilion 7.8 eming'ado. Koro kang'eni Migori dhi mor gi wachno marom nade ni omenda gi idhi ng'ade nikech koro los nyaka koro pogi kapo nono ni Kuria biro bedo kaka county. To bende giwacho ni counties ma kamagi magi propose counties ma bende idwaro gole counties mamoko. Giwacho ni dhot mamoko bende samoro ok mega pek kata mana mar wach, samoro bende ok dew kata mana wang'i. Emomiyo ni jod bura ma kamago kotelnegi kada jod bura ma Kuria East mong'ere kaka Mwarwa Kitayama ma bende wuok e kweth mar UDA. Ma en paro ma ang'eni okore kochakore to chal modhi matek ok en gima ng'ato para gini osewache kamoro en gima en chenro ma giseketo ok ang'eni ma koro mine ji dhi e referendum tiende ni campaign moro kendo nyaka timre ok en gima ber gi sama koro wantiere ni kiluwore gi pek ma sani oganda winjo. Bende kopogore gi mano weche moko bende nwasetwake it gazet mano ma The Standard kata mano it gazet mar 10. Odiochieng' manyoro piny mangima na hingo odiochieng' tuo mar sukari kata diabetes. Aneno kanyo it gazet mar 10 piny kanyo. Koro oganda ma pacho kaendi ma nitiere e bwo higni 25 ma bende nitie kod tuo mar sukari. Bende koro ibiro bed ka ichiwone gi yedhe mago mag diabetes nono. Mano dongo kang' makare ma bende piny owacho biro godo. Mano kang' maber ahinya nikech ahinya joma nigi joma rom kama gin rowere samoro be pok oyudo kata tich, insurance okumba mag thieth gi be pok samoro giyudo kaluwore ni pok giyudo tich. Koro bedo ni ginya yudo yedhe gi nono kata sindan ma gichuore go ka bende nyalo konyo gi mang'eny maber. To bende nengo yedhe go bende niga malo. Koro migawo mar thieth kotudore kod duol mong'ere kaka Kenya Diabetes Management and Information Center and Pharmaceutical Companies koro wacho ni rowere mantiere bwo higni 25 mantiere gi tuo mar sukari kata diabetes ibiro bed ka ichuone gi nengo makamano nono. Wach machielo ma bende tonwa tiek godo nitiere machinglo moro mantiere it gazet mar 16 mano mar The Daily Nation. Akene machinglo ma kama winje nada aneno ka ng'ato rwako law ma manjan kanyo moro rwako law moro ma green. Ngini koro en moko ego thum. Koro thum musiko go en mana thum ma ji ol gi winjo. Thum mani polise ne otiyo kodwa marach. Sani koro wayudo freedom. Jatend piny Kenya gi an Ruto gi an no inyore. We suffered. Wainyore kabisa. Koro taneno ka jatelo moro ni etoke kanyo mako mana wiye wacho ni to gini koro ngani to koro timore nade. Dibed ni gigogone koko nikech aneno ka mago Santuri. Gigogone koko wacho to ngani ok ohero thum ma igoyo. To ng'at mago thum cha to en
kineno ka pod san ma pod oting'o ma pok oketo to gin mana achiel mag nosandwa polise notiyo kodwa marach. Koro nyakwara Muga Jwang kwani yudo thuolo iti gazet mar 6 mar Daily Nation nitiere machinglo moro kanyo kwani yudo thuolo mar nene bende nyalo mana somonwa paro bende par ni uduchi makawuone gazet mar Daily Nation bende gintiere gi iti gazet mai mong'ere kaka Smart Business kiero weche moluoro weche mag ohala ibiro donjo kanyo mar mondo mi isom weche mag ohala kanyakla kod weche mag tuke mana kaka pile bende nyalo yudo e gazet mar Daily Nation. Ito boke mogik bende aneno kanyo ka CBK hands mobile loan defaulters 50% discount. Mago jogo kuma bende noko chulo hola margi e samu winjore hinya hola mabende ichiwo e yoro ong'we yamo. Gisani koro ochiwne gi discount mar kwanata malo 50. Diwach nango kwa tieko mano oganda maromo milion 4.2 mabende iwacho ni ne okchiwo kata mana nokwayo hola maromo siling billion 30. Ochiwne gi discount mar kwanata malo 50. Fungruok mar atamalo 50 no gima daher wacho ni otudore ahinya machiegni gi Hustlers Fund. Nikech ineno ka Hustlers Fund mondo idhi item kwayo nyaka ibed gi rekod maler. Rekod maler en achiel kuom okang' mar miyo ng'eyo ni ng'ata ma dibed gi rekod marach nikech oganda mang'eny kata hustlers rekod gi marach ne biro gi gowi magikawo yor ong'we yamo. Koro kogolnegi rekod tiende ni ginyalo kwayo Hustlers Fund. Joma nyalo kawa thuolo ni nikech dweche 6 ok en ndalo matin. Inyalo manyo kaka itieko gowino mondo koro ka rekod ni idhi ng'i seche ma uriworu ji 10 moko uloso grubu to koro dhi kwayo Hustlers Fund to nyalo yude yo mayot. Ting'eno omenda makoro lach mano siling billion 30 nokwa mane dwe mar 10. Mane dwe mar 10 kende. Giwacho ni mano gowi ma in go nyaka thuolo mar dwe mar 10. Koro ka ichako kendo dwe mar 11 ichako kawo moko. Mano to koro wachni. Mano to koro wachni. Kwacheko wachni mogik ne nyakwara Muga Jwang samoro ne gima iluwo odiochieng' ma kawuono moluoro weche mag ohala. Apani gima lich en ni nyakwara Mugi wach mar Hustlers Fund nikech koro sani kawo pach oganda en gima wadwa ng'iyo ni to oganda wacho nang'o to bende watemo jiwo ji ni kik giwe no gitemo nikech temo ok rach. Nyaka item miwach ni koro an atemo to kayudo kata atemo to chopo kama. Nitie joma dhi wacho ni wan omenda no koro kwadwa luwo. Ma en thuolo ma kik wawe kal. Ka un gi riwruok mar joma rowere, joma mine, VSL gi grube moko matindo miloso ga dala ka gitem gimanyo omenda. To bende omenda mar Hustler Fund bende ibiro bed ka iyawo ayanga gi jatend piny Kenya ka biro romo chieng' tarik 1 mar dwe mar 12 mar higani. Koko mana Edwin Aguni erokamano kuom mondo e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Mana kama nyakwara Muga Jwang gazet momore kind Daily Nation gi The Standard idhi somo. Wan waselidho ni momi siso koro momori odiochieng' ma kawuono idhi to inyiew. Koko kama nyakwara Muga Jwang gi kanyo bende makelo wa giko mar nonro mar gazet. Abiro kawo yo matin kasto adonjo gi twak mokwongo e chenro mar rupiny. Ka bende odiochieng' ma kawuono abiro bedo kalero ni en ang'o makelo tho ahinya mag rech e nam lulu. Antiere gi jolony kanyakla koda jatimo ohala ma bende noyudo lal ahinya kaluwore koda kit ohala mar pidho rech e cages. Koko kamano kik idhi mabor. Zimbabwean name meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie monda tho. Yo ka yie mondi tim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane yiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwaywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Herok chiure nono nyaki chiu here kiyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mane Ramogi TV. Karanga foto. Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tichario Ras Reggae owake. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie ngolo machon. Tich abich Sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin giwere monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo adhiya. Very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kaw simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mane Ramogi TV. Mana kumanya kwa Ramogi Ajwang' dakika en saa 1:18 mar okinyi makawuono kamoro mora mintiere machiegni twak mokwongo e chenro mar rupenya kawuono nyakwa Ramogi Ajwang' ponono kineno posters maber makiyo duchieng' manyoro e mbui. Okinyi makawuono adwaro mar mondo mi wago mbaka ma bende wadwaro goyo en kaluore kod nam Lolwe mano Lake Victoria. Wang'eni kinde mosekalo achiedh nade nitiere e nam Lolwe waseneno tho mag rech. Nam Lolwe bende duma. Jogwek ma bende osebedo ka tiyo kod pi mawuok e nam Lolwe osebedo gi achiedh nade makoni kod kocha kaluore kod duma mar pi kowuok e nam Lolwe. Rech bende waseneno kosetho kadineno karamne kaunti ma Homa Bay johala mopogore koro ywak matamre gi nono kaluore gi rech mane gipidho e cages ma bende notho. Okinyi makawuono mane mbaka ma bende wadwaro bedo kwagoyo ang'o makelo tho mag rech e nam Lolwe to dum mar nam Lolwe ikelo gang'o. Okinyi makawuono mbaka makama adwaro goyo gi jatim nonro maduong' ma bende wuok e duol mar Kemfree kata kiero Kenya Marine and Fisheries
Research Institute. Antiere gi jatim nonro maduong' margi okinyi makawuono mong'ere kaka Dr. Safina Musa. Bendo duche makawuono adhi bedo gi jatim ohala, japidh rech mawuok e kaunti ma Homa Bay mong'ere kaka Shelton Omolo, ma bende adhi bedo ka tudre godo achiel kachiel kawuok e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Laktar Safina Musa adhi bedo ka tudre godo e yor lony manyasani e yor Zoom. Mana kinyalo winja daktari, amose ni misawa, ichio e yo machalo nade? Erokamano, mana kaka isewache, iluonga ni Safina Musa, atiyo gi Kemfree, Kenya Marine and Fisheries Research Institute. Achiyo maber, erokamano. Erokamano ahinya. Kopogore gi Dr. Safina Musa, bende antiere gi Shelton Omolo ma bende pidho rech e kaunti ma Kisumu. Shelton wabiro bedo kwa tudre godo achiel kachiel kowuok e studio marwa mantiere kaunti ma Kisumu. Shelton, kinyalo mana winja, amosi ni misawa, kaunti ma Kisumu ochieyo machalo nade? Sharon okwe, wachiew maber, piny oru maber, Kisumu ber. Erokamano ahinya. Mago e welo ma bende wantiere godo duche makawuono. Ponono ni intiere kod ote mora mora nyakora mgajwang' ahinya kaluwore kod tho mar rech e nam Lolwe. Ioronwa ote namba mag lai machuok 236600. Mbui mar Facebook kaka pile nyakora mgajwang' iyudowa achiel kachiel mar Ramogi TV. Tudri koda bende mbui mara mar Facebook, Twitter iyuda @Sharon Ongao. Kokamano daktari Safina Musa, in badaher chako kodi twako kiny makawuono. Naneno nonro moro ma bende Kemfree nogolo ahinya kaluwore kod dum mar nam Lolwe kanyakla kod tho mar rech. Mana kinyalo nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ma bende gisani koro neno TV, gineno wang' jowi mar Ramogi. Ang'o makelo tho mar rech e nam Lolwe? Tang'o mene matimore kinde makamagi? Erokamano Sharon, ka winji maler, idwa ng'eyo gima kelo tho mar rech e nam Lolwe. Nitie gik mang'eny manyalo kelo tho mar rech e nam Lolwe. To gik mang'eny gi inyalo tiyo kendgi ama ginyalo riwre ma gikel tho mar rech. Koro adwa mana wacho achiel ariyo points moko manyalo kelo tho mar rech e nam Lolwe. Mokwongo kabisa, ka wang'iyo kuma wakulima ama farmers, jopur mar rech okete cages, iyudo ni gin kuma thany. Inyalo yudo ni cages okete kama meters less than okoingo mita 4 kadhi piny. To kaka watafiti matimo research e nam Lolwe, wadwa ni cages gi okete kuma pi tute, that is mita 5 kadhi mbele, ok kadh mita 10. So ka means ni kama ikete cages ni thany, pi ok chwad maber e bwo nam, nikech wadwa ni cage chal kamae. Koro between piny cage gi bwo nam onego beni en karibu mita 3 monego beni iwene ka en piny. Tiyudo ni japur mar cage oketo cage kama en mana mita 4. Cage ni kadhi piny en mita 2, osekawo mita 2, owene like mita 2 kadhi piny. Mamins ni pi ok chwadre maber e piny cage. So sama pi ok chwadre maber, mamins ni rech manie cage ok yud muya maluongo ni oxygen, ok oyud maber. To ka ok oyud muya maluongo ni oxygen, rech ni nyalo tho. Koro mane point mokwongo madana wach ni wakulima ama japur mar rech ok oketo cages kama onego beni gikete kama tut. Mar ariyo, iyudo ni chiemo ma gitiyogo ama gik ma gitimo kaka gitimo pur margi, to muhimu kabisa na wacho about chiemo ma gimiyo rech. Wan kaka watafiti wadwa ni chiemo mimiyo rech en chiemo manyalo lewe e wi pi, moko dok chien ne dakika 15. To chiemo miyudo ni wakulima ama jopur mar rech miyo rech gin chiemo ma lwar piny piyo. Ok gin chiemo manyalo lewo mondo rech oyud muda macham chiemo ni. To ka chiemo ni odhi piny, to riwre gi kinyesi mar, nikech kaka rech be nyaka gol kinyesi mar, kinyesi ne chabe dhi piny. To ging'eyo ni kaka nam Lolwe wan gi plants kama water hyacinth gi macrophytes mamoko kaka hippogras gi mamoko, ka githo gimbe gidhi piny. To ka gisedhi piny nam, to gibiro chako ka gima gitop. Mamis ni bacteria miyogi
ichako top. So sama bacteria break down plants gi kaka chiemo mrech moko tigo, water hyacinth gi, bacteria gi bro tiyo gi oxygen. Ma means ni oxygen, bacteria ni bichako mayo rech cha oxygen. Kuro chiemb rech main issue magi tiyo go, kama giketo gi gin issue. Erokamano ahinya daktari. Dede nyime. Ma adala wach en gima iluongo ni upwelling. Upwelling wanyalo wacho ni en kaka dere, en kwa kizungu wacho ni natural phenomenon. En gima ng'ato ok ong'e gima omiyo timre, Nyasaye manyalo ng'eyo gima timre. Lakini kada wache science matin kuhusu upwelling ni. Inano nam lolwe ni piny kacha, wan gi gima iluongo ni currents. I think joluo luonge ni ngere. Nitie currents maringo matek e bwo nam. To koringo matek kamano nitie seche moko monyalo kelo pi manie piny ka mochako kel malo kuma rech nitiere. To mana kaka nawacho point mar ariyo ni chiemo oselwar piny, plants gi oselwar piny, bacteria emo mondo o break down chiemo gi plants molwar piny gi omayo gi oxygen. Mamithi piny kata cha oxygen tayari tin. Koro ka ngere ni ringo piny, to kelo pi ma piny mochako biro malo, mamisi ni okelo pi ma onge gi oxygen, koa piny, okelo ne rech. Koro pigni nyalo dhi kuma tua, depending gi kaka teko mar ngere ma piny rom. Onyalo dhi mita 1, onyalo dhi kilomita 1, onyalo dhi kilomita 10. Sama wuok kamano nikech pi ma onge oxygen, koro oro gi rech, omayo rech oxygen, mamisi ni omiyo rech suffocate, onyalo nego rech. Upwelling ni nyalo nego rech manie nam, onyalo nego rech manie cage. So the problem manie cage ni, rech manie cage bro waketo gi mang'eny ahinya. To onge kuma ginyalo ring. Ka upwelling ni obiro mokelo ni pi maonge oxygen cha, gibedo more affected than mantiere in the open waters. Erokamano ahinya daktari, wawinjo yo makare kendo erokamano ahinya kuom lero moko kuom okenge mabende kelo tho ahinya ne rech e nam lolwe. Ilero okenge mang'eny mabende kata mana ng'eni jopiny nakia ahinya kaluwore kod rech mabende osebedo ka tho. Achiel kuom gi mabende lero chiemo ma imiyo rech cages moko kete yo makare. En maneno okinyi ma kawuono antiere gi jatim ohala, japidh rech mabende watudro godo achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Shelton mana kinyalo winja e yo makare. Inyalo mana nyisowa ni rech ka nipidho ang'o manohingi kata mana pidho rech ni chako nang'o to chopo kanye kuma koro intiere sani? Sharon, erokamano. Mokwongo we akaw thuoloni mar goyo erokamano ne Ramogi mondo girwaka studio kinyi makawuono mondo mi wago mbaka. Ne adonje pith mar rech higa 3 mokalo. En gima nadonje bang' kanaseweyo tijega manatiyo mag andika. Gi sani an gi higa 3 kendo an gi lony e weche mag pith rech. Jalonyo wacho weche mang'eny, to mokwongo we awache ni iwacho na wuok Homa Bay, ana wuok kaunti ma Kisumu, kamoro no Gal Beach. To jopur oyudo lal maduong'. Ogal Beach koda Chuodho Beach nigi cages mok tin ne 650 cages. 650 cages, cage ka cage nyalo ting'o rech madirom 5,000. Kigoyo gi 650, mano biro 1,250,000. Rech ka rech samiuso, mpango marwa en ni kik waus rech matin ne Sh100, karach ahinya to Sh96. Kiyudo lal machalo kama, kiuse mapiny mohingo kanyo, tiende ni iseyudo lal. Gisama wuoyo kodi ni jopur mapidho rech Ogal Beach koda Chuodho Beach, rech gi otho te. Gini ok ochakore nyoro,
Gino ochakore Nyamarwaka, kadhi Seme, Othany Beach, modonjo Kara, modhi Ogal Beach, modonjo Homa Bay. Jalony wacho ni waketo cages marach kendo chiemo ma rech chamo e marach. Gi sani rech nyoro tho dunga nyaka ma ok nie cages. Ginto gichamo chiemo mane? Gine cage mane? Akwayo Kemfree mondo tim nonro matut. Wawek siemo lwedo ni koro ng'ane ini rach, ng'ane ine miber, ng'ane ini rach. Ka indi koro wanyaka wawache diera. Nitiere gik ma Kemfree nyalo wacho maging'eyo. Tok ginyalo wacho ka okinyi masani. To mana ka penji Shelton. To mana ka penji Mosangadi mana matin. Ini pani kaluore gi in ang'o makelo tho mar rech e nam Lolwe. To benyalo mana nyiso ni kit ohala ma bende sebedo kitime kuom thuolo maromo nade. To bende ma e yango mar rech ma bende ni pidho tho. Koso ma gata e kinde mosekalo kata gisebedo ka githo. Sharon, ma hika mar adek e pidho rech. Achako pidho rech 2019. To anyalo ng'isi ni mae hango mar rech na tho. Kendo rech na no tho 100% makata chiel manya nyalo resi onge. To Kemfree wacho ni rech mopidhe keje ma tho. Kemfree wacho ni cages oket marach. Ok ayie gi nonro no. Nonro nego tim matut mondo mi wang'e ni to ang'o makelo tho mar rech. Chido mar nam Lolwe ok en gima ochakore sani, to ok en gima jikia. Ang'o momiyo rech manitiere e wing mar Winam Gulf ema tho. Rech ok tho Uganda, Uganda nigi cages. Asedhi Uganda, asedhi kumipidhe rech e kembe madongo mapidho rech. Onge rech matho e cages kendo kata kono ane gi connections awinjo onge cages rech matho e cages. En mana Karwa ka kende. Koro akwayo ni sirikal mamalo kod sirikal mar county oketane pachgi e rito nam Lolwe. Nam Lolwe ojwang' ok orite. Gi sama wuoye kodi ni wan gi jopur moingo 600 kama wuok e Ogal Beach kacha. Japur ka japur nigi dhano 10 ma rely kuomgi kata ma depend kuomgi. Gi sama wuoye kodi ni jomoko no uso rechgi prematurely. Tiende ni otim premature harvesting. Nikech koro panic nyosebedo ka dhano neno ka reya otho te. Rech otho moko timnegi premature harvesting. Onge storage facilities Kisumu County. Manitiere gin private facilities. Ma bende kani onge siling 60,000 to rech nok nyal bedo admitted mondo ikan rech. The nearest public storage facility manyoro wan go nyo en Kakamega. Mano ger gi governor ma Kakamega Ombetso Paranya. Mano wendo modhial nen Professor Peter Nyaminyongo ma en governor ma Kisumu County. Bende wanyalo bede gi yo makare mwanyalo konyo godo japur mapidho rech ka dier wadwani mondo mi pith mar rech mondo dhi nyime. Gima nyafwenyo Sharon e gik manya neno kanyoro timore en ni sirikal ok omiyo tijwa luor. Gik manyora fwenyo en ni wan gi mipango waonge gi mipango makare mar mondo mi warit food security manyanza marwa. Anyalo ng'isi gadiera ni nitiere tudruok e kind farmers kata kembe mapidho rech kaka mara gi BMU mane waketo miluongo ni corporate social responsibility. Tiende ni seche mwagolo rech
nitiere gino mwamiyo beach kata jogo investors mapidho rech e nam lolwe moa kuonde ka kuonde kaka the Indian community miyo beach kendo gikonyo godo oganda. Gisani onge gino madhi konyo oganda directly or indirectly nikech rech otho te. Erokamano ahinya Shelton, kendo erokamano ahinya kuom paro mabende ichiwo kendo mos ahinya kuom masira mabende niyudo. En mana ni nyaka bende koro wawinje pach jolony kaluwore koda weche mabende ilieko. Daktari mana kinyalo winje e yo makare, winjo gik mabende Shelton osewacho, pek, lit mabende gintiere godo kaka jopith mag rech. Kaka iwuok e duol mar Kemfree, iwinjo kanyo kowacho ni jowetegi matimo ohala e nam lolwe mawuok e piny Uganda, namen achiel, nang'o miyo ni piny Kenya, gwenge magwa mag Nyanza ema rech thoe, to piny Uganda to rech ok thoe. To kramna weche moluoro weche mag chiemo, mana kaka nasi isebedo kiwacho ni e cages nitiere kramna kaka ok gichiw rech di chiemo e yo makare, kanyakla koda levels mag pi. Be nyalo mana lero wach makamano? Erokamano ahinya Sharon. Awinjo kaka Shelton owuoyo, kendo en wach malit ndi nikech jopur mar rech keto pesa mang'eny e cages. Asebedo ka tiyo kodgi kuom ndalo mang'eny, en higni mang'eny, kendo ang'eyo ni tich mar cage culture ni pesa mang'eny ma giketo kanyo, ma ka rech otho kamano to wakulima ma jopur gi wito pesa mang'eny monego bed ni gitimogo tijegi mopogore. To mana kaka nosewacho mokwongo cha Sharon, nowacho ni to mar rech ni inyalo kele gi gimoro achiel, ama inyalo kele gi gik moko mopogore. Ata nowacho achiel, ariyo, adek moko kanyo. Nowacho ni muhimu mogik en upwelling, gimoluongo ni en upwelling. Akwayo ni miya muda matin mondo explain ne Shelton ni upwelling en ang'o. Dabda nawach kendo mana matin ni Sharon, position na kaka research adana explain mana science. Nikech ing'eni nam lolwe ni wakete politics mang'eny to kwabirite. Koro an mana position na kaka Safina adana explain ni mana science behind gima timre e nam lolwe. To moko mana wacho ni chiemo go mago mana mamoko ginyalo kelo tho kendgi, lakini ma kelo tho sani en gimiluongo ni upwelling. Mana kaka na wacho ni nitiere parents ama nger maringo piny pi nyalo kelo pi motop piny ka, ama pi maonge oxygen onyalo kele malo momi rech tho. Shelton wacho ni kuonde mamoko pok notimre. Kapok adwoko Shelton, adang'iso ni upwelling wan gi types ariyo mopogre. Wan gi miluongo ni massive upwelling, en gima timre kuonde mang'eny, kendo nyalo timre nam lolwe, nyalo timre Tanzania, nyalo timre Kenya, nyalo timre Uganda. Mano mokwongo. Mar ariyo, nitiere miluongo ni spotted upwelling. Mamis ni onyalo timre ka, onyalo timre Dunga, onyalo timre Paya, to kotimre kumoro amora. Kunyalo paro maber Sharon, massive upwelling mang'isi ni en upwelling matimre manyalo affect kum maduong' ei nam. Inyalo paro higa 2019-2020 no wabedo gi massive upwelling, kendo no affect rech manie cage, mo affect Nile perch, kendo rech notho mar adier. Kata Uganda rech notho. Ka Shelton nyalo paro maber. Kendo massive upwelling en gima osetimne research kuonde mang'eny, kendo wang'e ni en dwe mage motimre. Ma wang'e ni dwe mar 9 to dwe mar 11 en the most critical. Kanye mobro timre. To kendo kokoso kanyo, to wane dwe mar 2, wane dwe mar 3, massive upwelling nyalo according to research. Lakini Sharon bedo gima ada wacho ne jowinjowa ama joma neno mama wakulima ni onge gimoro ni climate change. Yamo oselokre, mazingira be lokre. Science wacho ni obro timre dwe mar 9, onyalo timre dwe mar between dwe mar 9 gi dwe mar 11. Because of climate change, gik moko nyalo lokre. Onyalo koso bet, ama onyalo lokre modhi e dwe moro. Lakini according to science, kama ng'eyo timre en dwe mar 9, between dwe mar 9 gi dwe mar 11. Mano biro ri ko nego rech go nyaka Nile perch, no nego like 2019 ama 2020, to kan sure. No nego Nile perch, no nego nyamami, no nego nyaka fulu, onego rech mang'eny. Safina kanyo ta winje yo makare, mana kamano kan winjo gima na Shelton wacho. Shelton wacho ni duol mar Kemfree
ok usebedo kata mana kurango nam lolwe e yo makare. Wang'e ni nitiere pollution bende e nam lolwe kata mana kopogre gi upwelling ma bende ilero ma bende en achiel kuom okenge ma bende kelo tho mar rech. Un kaka duol mar Kemfri kata mana kopogre gi mano nitiere kata mana pollution e nam lolwe. Okang' ma kama bende usebedo kata mana kurango puonj ne jopith mag rech. Ang'e ni Shelton samoro no kata mana upwelling rech osebedo ka tho. Puonj bende osebedo kata mana kuchiwo ne jopith rech. Sharon, ipedo gima kelo tho mar rech kopogre gi upwelling. Okay, mago be nitiere mana kaka nawacho ni wacho achiel ariyo adek, nitie factors mang'eny nikech nitiere mawuok within nam ma idho ngere waluongo ni intrinsic factors kaka koro Ford kotho to consume oxygen, but nitiere extrinsic, yani nitie factors ma koro ketho nam kawa oko, like koro wan gi rivers ma donje e nam mang'eny. Ting'e ni rivers gi kama gikadho kuonde ma ipidhe kama coffee gi mimea mopogore. Koko ka gibiro to gibiro ga lot of fertilizers manyalo donje e nam. Mano be could be a cause. Okay, I'll rule that out. So one be also the issue of sewage also getting in. Remember within the Winam Gulf area, now you don't need red storm in the open waters. Fertilizers from farming, one the issues of sewage, in also a soap mwati yogo. Koro mazingira wambe waketo, emomi waketo namlu. Koro okwanya wajuni okedma, onya lobedo ma, tachona lobedo riuruok mabik mangen. Nekech, amani wapar baber ni kapok wachako keto cages in Lake Victoria. Lake Victoria then kama koro nutrients, kilo nitrogen, phosphorus. Already nwatani odhi malo. Koro bedo cages, especially in shallow area, nwatani within the Winam Gulf, kama koro nutrients ng'eny, wamedo ketho kama noseketho. Omiyo nyaka wawinj science part of it, emomiyo nwatani giter cages kama deep matin, kama lake koro nutrients ok ni malo ahinya. Koro kaka watani ok fertilizers, ok sewage amongst other factors. Erokamano ahinya. Shelton, winjo mana kaka jalony bende oseloso kanyo ahinya kuonde ma bende ukete cages. Akeni cages magu kuketo bende kapok uketo kada mana cages Shelton. Akeni bende ukao pach jolony e wi okenge makamago kanyakla koda risk factors ma bende biro kaluwore gi okang' makamano. Sharon, ne nitiere gimoro ni guidelines mano gol gi jo Kemfri. Jo Kemfri ka nogolo guidelines, ne wasomo guidelines go. Mane wang'eyo ni kanye monego bed ni wakete cages gi kanye moko onego bed ni wakete cages. Adiera manitie en ni moko kuom gigo mane Kemfri oketo ni mondo walu onge e wing mar Winam Gulf ka. Iyudo ka Kemfri dwaro ni nitiere tut magidwaro. The minimum, kisungu lungi the minimum depth magidwaro mondo mi okete cages. Winam Gulf ka tek kata yude kama tutne en 6 meters, ok de yude. To mano ok de yude kalore achiel kuom gen siltation gi gik maricho madonje na. Mokwongo, wan gi gimoro ni the wetland. Thidhia kata chon kane wadongo ne nitie gimoro ni orindi, abuoro gi saka. Tinde kiwuotho e dho nam to bet gi te. Gigi ema ne chalo rachonge mane thiwo gigo maricho mane donje nam direct. Tiende gi ne mako gigi e. Koro nok gidonje nam direct. Koro ne pi ema ne donjo kata koro en pi mochido. Lakini gigo molil ne ok donje nam direct. Gisani gigo beti te maonge mageng'o uchafu madonje nam direct. Emomiyo Winam Gulf olil. Emomiyo okonya yudo kama tut. Jalony wacho ni chiemo mwatiyo godo ok ber. Kemfri ne loso chiemo. Kendo kana achako pidho rech, apidho rea gi chiemo mane wuok Kemfri. Sani chiemo nok dine, bok de yude. Kumana odhi ji ok ong'eyo. Gidwa ni wati gi chiemo mane. Chiemo mwapidho godo rech walk all the way from Brazil. Walk all the way from Egypt.
Raw materials ma kembe ma pacho ka loso godo rech wuok all the way from Brazil, Mexico. Nyaka nengo ne di malo. Tema nyaka watigo. Kapo nono ni nitiere gino ma ginyalo miyo kata chiemo ma ginyalo miyo mwanyalo tiyogo. Wan thuolo wanyalo kawo watigo. Gi sama wuoyo godo kodini. Na neno ka rech ogol kata kumitere reche ma onge. Market ok ni onge. Market ni mana tie. To market obedo flooded. Opong' du gi rech mowuok Uganda. Ok wanyal compete fairly gi japur ma Uganda. Gimomiyo awacho ni ok wanyal compete fairly gi japur ma Uganda en niya. Japur ma Uganda sama nyiewo chiemo gunia ma en kilo 25 39.50. Ja Uganda nyiewe at 1700. Ang ni compete gi ngani nango nikech odwa usore kata selling 300 per kilo flat rate. Inti dwa ni usire iye kidieny ka kidieny monde ki yude gimoro. Janyiewo cha bende ang ne ngini ma beche ki bet yot. Ma endi beche bet tek matin. Wawe ma monda degi ma. Ok wanyal compete gi jopur ma Uganda. Adiera mani tie. En ni serikal onego ranga ne wach mar farm inputs. And especially e pith mar rech, e pith mar gwen kod mamoko. Rech okotho. Sharon, adwaro ng'isi ni pesa manyora wito ok tin ne 2.7 million. Tadwa ng'isi ni okawito pesa no e hecha. Rech ochiek, rech asepidho gi pesa to chiro onge. Emomiyo masira makama gi rech nam. Dinyo bedie ni chiro nyo nitie. Rech to dinyo koromo donjo kata na dwe mar 10 kane pok ousi. Omiyo kwayo marwa kawuonan karka e lo jopur. Ywak na dhine sirikal mamalo gi sirikal mar county. Gima lit na maloyo en ni rech tho malich machalo gi mineno no. Kech onego ji Turkana. Rech tho kech nego ji Isiolo. Rech tho kech nego ji Northeastern. Ang'o makare nye mono kata mana sirikal ma piny ka. Nikech wantiere gimoro ni intergovernmental relations. Sirikal ma county nyalo tudore gi sirikal ma malo mondo mi ginyiew rewa gi mondo mi gidhi mi joma chandore. Nyara gwenyora gi pick up ariyo mupong'.